kobwa bila kufuata sheria. Od bura mamalo ochungo chenro mar KUPS chwalo jopuonjre kuonde tiegruok mag KMTC kendo dwaro ni ndikruok chaki manyien. Komiti mar od bura no marango chenro mag thieth dwaro ni board mochung' ne ndikruok mar jopuonjre mag tiegruok KUPS mondo chwal omenda maromo $84 mane ochul kod jopuonjre 42,000 mane ochwalo kwayo kuonde tiegruok mag thieth mong'ere kaka KMTC. Mailuwo lendo mane ogol kod KUPS mane yango ni jopuonjre 12,000 kende ema biro yudo thuolo mar tiegruok. Od bura mamalo dwaro ni ochak ndikruok jopuonjre go manyien. Those counties which have no KMTC colleges, how are they going to be considered so that the students from those counties will have a fair, equal distribution in the colleges elsewhere? The chance is communicated directly to students when they are in Form 4 in their respective schools. Now, since KMTC was not on board, and this decision comes midway, yet you open the portal for 8 plus 4. 2 weeks. Actually, 2 weeks. You open the portal for 2 weeks. It was the feeling of this committee that that period was inadequate. And therefore, we did request for an extension of the application period. From your presentation, it would appear that you decided to ignore the advice of this committee. One, we have the Ministry of Health there, we have KUPS, we have KMTC, they are all government agencies. They should tell us, are they reading from the same script? Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj